gayo kata jogo ma donje mbui kacha nikech ka wang'iyo gini adiera otemo mar mondo mi korka komachielo kwa ng'iyo kwa were kod weche go mag data protection ka wang'iyo otemo mar mondo mi oga kaka nyithindo tiyo kod mbui nyithindo seche moko nyalo kata kawo ID mar janyuol ne to donjo godo kacha to koro ng'ato nyalo para ni ma en ng'at maduong' kara en mana nyathi mago to seche moko inyalo yange yo machalo nang'o koro ngini a digital platform ka ama digital ecosystem en yo moro makare nikech inyalo trace inyalo ng'iyo kaka inyalo mako ng'ato enyewe ibiro yudo ni nyathi kata inyalo yudo kata sani kata ka nyathi odhi e high school to poko yudo kata ID tibro yudo ni ing'eyo ni simu moro matin to register ang'owa gi ID mar janyuol register gi ID mar janyuol koro oningo bed ni janyuol ng'eni chik be kachakore achaka oningo chakre kata gi e yot ni to ere ka nyathi na adwa miye ID mara mondo register godo e platform mora mora e social media ka ere controls mantiere nikech kopo mess up e platform no to register gi details maga to an mi timruok nade animi idhi manya ipenja ni iwe nyathini otimo gima kama e mbui to tiyo gang'owa otiyo gi ID mari to aneno ni it is good kopo ni wadwa ni mondo wa regulate onego wang'iyane kata chikni watem medo rido iye wang'iyane to ways magi koro wanyalo keto go methods moko ma tight sana makata ka nyathina okawo ID na o register godo amo ya go Facebook account amo register godo kata line moro makia ere kaka nyalo timora nade ere kaka nyalo ng'eyo kapok gigo motimo ama kopo ni nyalo timo gimoro marach gi namba no mondo kikatimra nade kiko oyudre shida an be kikatimra nade ayudre shida nikech mano gimo setimore ino ka ng'ato konyo kata ID ni emomiyo king'iyo fourth generation ID manitemo culture nitemo kele mondo at least okab issues mag security ineno machalo kaka biometric your personal identification data mondo ong'enia ere kaka kata ka yudo ID ni okanyal tiyo kode ka onge wuon gima nyalo timore nade moningo bed ni authorizer mondo atigi ID makama koro chikni dhi konyo e weche mag ng'iyo mbui kae mondo gigo gala kik timre lakini gima onego bed ni wabedo kwa ng'eyo ni to information nikech regulation to ber to en data mane makore kawo titero mbele kocha mano is the question aya adwa no kawo yoyo madundo